Kazi Union. Harwaki ni machiegni. Erokamano ahinya Sharon. Ichiew makare? Achiew makare. Tamoso nyikora mogno sa oyawre. Erokamano ahinya. Kachako mana kodi Maurice, nitiere achiel kuom joneno magwa ma bende James noda dhoge kaunti ma Kisumo ma bende nowacho ni wege geche sani onge faida to in jagoro mochung' ne riwruog jotij matatu. Wach ma kamano di wacham. Gima James wacho ten adier. Adier makende ni wege geche sani to onge ma giloso. Makata sani sama ok sani apodan gi lweny moro manago piny kono emomiyo be alewo kae matin nikech wech geche koro ramo nyaka wamed nengo to king'iyo jok midwa med ni nengo mag wuoth neno ka jogo bende onge pesa to sekta mar matatu ni en sekta moro ma piem ng'eny ma samoro nyalo to ni medo nengo to samoro jok mimedo nengo biro dwaro yo moro ma biro tiyogo mondo gichop tich. Ko kamano to ginyalo kata wuotho gi tiendgi. To competitiveness mantie geche sekta mar matatu ni emomiyo medo nengo samoro bedo matek. Owacho wanyalo biro kae to wacho no biro medo nengo lakini kochopo ni koro kidhi piny mwalo kono to iyudo ka gik moko ok nyalre. Kech kata kitemo medo to nyawadu bende ni tenge kanyo en ok omedi. Onge ka kot otiyo gi yore ne kako yudo yuto mare ma pile pile. Koro gima James wacho en adier weg geche to biro hinyore. Ma koro sani kata mna piem bende tek e sekta mar wuoth. Piem tek. Piem tek kabisa nikech koro onge kaka ngato en koro jo kaka gima medo dhi kamae kaka koro jok mang'eny investors mang'eny biro we tijni. Jok ma biro dong'ie gin jok ma chunygi tek. Erokamano ahinya to mago duto te wabiro bedo kwa lose nikech bende wang'e ni moko